Yakoromogi tarik 4 en chieng' tich ang'wen mokwongo bende e dwe mar 9 higa mag 2025 nitiere kama kare mar mondo mi dweche manyien chenro en mar ang'ichwelo magi weche maomiyo pek. Mimi nikitembea hivi nikasikia kujaribu kubishana nikakatwa hapa. Jopiny onyiso luoro ewi medruok mar timbe njore gi kuo ma okwako chuny boma ma Nairobi. Go nagludho gi pikipiki to mach bende mok tiang' wang'. Mano ok en ohala. Niang' no nitie jok mondiko ma doye, nitie jok mondiko ma biro tong'e weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi wang' niang'. Wan waonge. Ket mwandu mar kambi mar Lake Agro e thidhna Mayala kwano lal bang' kweth moro monjo puodhono kendo tiaye mach. Because when you close a facility, people suffer. It's not the people who make the mistake that suffer. It is the people that need services. Make sure work for the people of Kenya. Jod Bura seo migawo mar thieth ewi fuok mane one okumba manyien mar thieth mar SHA ka gisingo mar siro ute thieth. Koromogi nena ka intiere kanye thulen mari mar mondo mi itwa koda nambari 361 YouTube, Facebook kaachiel kod X Ramogi TV. An bende nyalo yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Ochieng' Emmanuel. Wago kodi mbaka bed kode chakruok nyaka giko. Jaloko marwa en Belinda Phillips. Ka wachako en ni jodak kod jogo malimo boma ma Nairobi bedo nyiso luoro manok mar arita e chuny boma ne magiwacho ni sani olokore paw jokuoe kod jonjore ma chuoji kod pala kendo mayogi mwandugi. Ifa marwa Cynthia Onyango timo limbe chuny boma Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono kendo rango chal mar arita ma ogo mbaka kod jogo ma osekalo e midhiero ni. Sigana no en mano bendo ikonowa kendo mana tok nyiriri machuok kende kwa sedo weche mamoko to Cynthia Onyango bromiwa sigana motenore kod mano moluwo kendo nono e yo makare. Kadhi nyime en jaket mwandu mar kambi ma Lake Agro e thidhia Mayala kwano lal makore lach bang' kweth moro ma jonjore monjo puodhono kendo te mach gino manoyo ka eka mar mapar kod 9 wang'. Kaka Steve Biko lero jopiny alwora ma thidhnano okwedo tim ma kochno ka giwacho ni mano yo mar rocho kwe e gwenge makono. Kuom thuolo mar ndalo ariyo moluwore, kambi mar Lake Agro matie thidhia Mayala koro kwano lal modhuro bang' kweth moro monjo puodhono kendo tia mache moewe eka 19 mar niang' kendo weyo kowang' molokore mirne olilo. Moko kuom jopiny alwora ma thidhiano okwedo tim ma kochno ma giwacho ni geto rocho kwe e kind jodak makanyo kod jaket mondo no gino magi wacho ni ok gin yienga. Idoga wang'o niang' no to niang' no nitie jok mondiko ma doye, nitie jok mondiko ma biro tong'e chieng' moko se machuo monego bed timo ne harvesting ma biro kelo na pesa ofuke wan wawegi. I kambi ni mai kambi mokwongo ndike ji locals 92% manitiere kambi ni mondik gin locals. Contractors matiyo ka ndiko yor do niang' kod beto niang' gin locals. Wanyalo bedo kod chandruok kata kuom tho to oyie ting'o kaw pi mokele thogno ma pi wayud nyaka wach ma tho rum. Kwa hivyo wan do her kata dawa kwa jowadwa wenwa uru kambi mosebed matiyo kodwa maber dhi kodwa step by step mana ka jowadwa osewacho ni en kod mpango kata mar kelo niang' kelo mashin mar niang' wenwa go uru wabed kode. Moko kuom jotend rowere alworano bende nokwedo tim makochno ka koro gikwayo rowere wetegi mondo kik yie ti kodgi marach e monjo jaket mwandu ni madipo ka kuomgi omoko e rot ponono jaket mwanduno okawo ndamo mar duond chik. Wan weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi wang' niang' wan waonge sana kaka joimbo kata kaka vijende ok wadwar mano. Gima wan wadwaro en puotho joma nyalo puro joma inyalo ndiki ka kambi okelo sugar industry kata sugar machineries kar kae ibiro ndiki gi gibiro tiyo. Koro waduto te gima wadwaro en kuoni e mesa to pesa kanye pesi ofuku. Kindeno Jaduong' Daniel Otieno ma en jakom mar jogo manodare lopegi e alwora mar thidhiano motisi ni 82 families nokwayo kwe kojiwo jopiny e kaunti ma Siaya mondo mi jaket mwanduno alwora maber mar timo ohala. Wenwa kwe. To ka investor ka moro machielo ma bende tiyo ka dhi nyime to en gi ji bende lufe mondiko ka. Wene kwe. Ka moro dwa biro to mana kaka nwawinjo koluongwa Siaya kod commissioners moa Nairobi
mondo ji oter malalamisi magi idwa kelo investor moro to nyaka ng'e ni jomage margi interest nwakelo nwatero to kano wayudo to mana ng'at manitie ni ema wayudo ni kar idwa kelo ma sirikal emanoke okele kaunti emanoke okele bas to wan bende nwatero malalamisi mawa kaka jopur maka mondo kik golo wawa pura. Apisi mar komanda mar obila e kaunti ma Siaya osingo malero okang' magisego e timo pedha mar manyo jok mitudo gi timno kiny chieng' tich abich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. E sigana masingo ni jodak kod jogo malimo boma ma Nairobi medo nyiso luoro e wi nok mar arita e chuny boma ma giwacho ni sani olokore paw jokuoge kod jonjore machuoyo ji gi pala kendo mayo gi mwandugi. Jafawa marwa Cynthia Onyango notimo limbe e chuny boma ma Nairobi e otieno ma piny orugo kawuono kendo rango chal mar arita ma ogoyo mbaka kod jogo ma bende midhiero osepor kuomgi e kinde mokalo. Mae sigana. Obedo otieno kata odiechieng'. Chuny boma ma Nairobi kinde duto dich ka odotenga. Ohala dhi nyime, jowuoth lao sa kendo jokuoye mamecho kod ang'enge bende chano chenro magi. E chuny mudho mandiwa kata obedo ni ler mar taya odiedo e kor yamo, jodak malimo chuny boma ni ywak ni gie sani weche okethore ka jokuoye ma wengegi okolo kudho keto jogo magigogono mondo yier kind chiwo mwandugi te kata wirgi kod losruok mar dhano kata chuogi kod pala. Hao mambozi wakanianda, wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa mmoja akasikia simu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Lekuwa jamaa akaambia Omar rafiki yake watoe kisu. Mwingine akaanza kumwambia ama tumpake mafi. Mimi nikitembea hivi nikasikia kunjaribu kubishana nikakatwa hapa. Sasa mimi ile kitu ningeomba zaidi Nairobi hatuko safe. Tipogi magwang' dede mawachoko e moko kuom dukni mayudore chuny boma ni nyiso kaka jonjore gi monjo jopiny odiochieng' alanga ma ok gideo ng'eny mar ji kata obila marito chuny boma ni. Achiel kuom jochiw arita mar magawa moro e chuny boma ni pod ywago dende bang' jonjorego monje kendo rodhe kod boka e kinde manotemo thegogi ka gidhao ka oparo ni omonjgi kendo bang'e ne gimaye simbe mar ong'we yamo. Wakaanza kupigana. Sasa mimi nikajaribu kwenda kwa zuia kwa sababu walikuwa wanaharibu kazi yangu. Wakanivamia, simu nilikuwa nayo kwa mfuko ikachukuliwa. Simu yangu haikuwa na kiredo, akaniambia ataniwekea kiredo ya 10. Credit ya 10. Yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Jodak ywak ni jonjoregi gin rowere mamaraga, mang'eny gi osebedo ka kwecho e chuny boma to moko bende gin jogo marwakore maler mang'eyo kaponi gin jonjore magetogi tek ahinya. Ni watu wameng'ara bwana. Ukikutana nao unafikiria ni uka wenzako. Ukitembea hivi bwana unasikia umeshikwa. Wako na visu. Utafanya aje? Ni vijana wadogo bado below 20 years. Chalma kama osebed ka ikelo kod nok mar taya makelo lere moko kuom konde mag chuny boma ni ma osebedo ka hinyo jodak ahinya to mago mawuok e tich ka sa oselewo. Kiangalia kama pale Thuli hakuna lights, so unapata hapa nyuma yake hizo watu wanaibiwa sana. En saa 1:30 mar otieno. Achung'e apaya ma Jogoro dachiel kuom apaya ma wachore ni arita mare nok ahinya. To inyalo penjuri ni kuom ng'ano masani kor ka wuok e tich kendo chung'e bath apaya karito mtoka arita mare chalo nade. Chal mar monj makamagi mag ang'enge osekelo midhiero ma ochuno ganda jo Kenya chiwo ywak margi e mbui mar monj makinde ka kinde. My friend, kama unaenda Nairobi kuwa armed vizuri, shika karungu yako mzuri fulani weka mahali. It's not safe in town anymore and kuna watoto wanatembea na visu. Wezi niambia nimetoka kazi Kenya nimetafuta ipotele kwa vijana. Jasho yangu inachukuliwa na vijana. So mimi ningedaka serikali take action kwa hiyo mambo inafanya. Tend County ma Nairobi ka hotel ne gi kod jatend migao mar aluora Geoffrey Mosiria korka kore okwayo tendo bila mapacho ka mondo wamalo kendo jiw chenro magarita e chuny boma ni ka onyiso jodak kod jowuoth mondo kik bed kod luoro moro amora. But the responsibility of enforcing especially on criminals lies purely with the national police. Ours is a collaboration that as a county government we must work with them. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e wach kethruok mar arita e boma ma Nairobi kinde twak mare mar jukwaa la usalama owacho ni chenro mar arita oseketi mar bero aluora ma Nairobi kendo wacho ni ponono rem nitiere chenro mag obila marito boma ni to sirikal biro keto lokruoge mowinjore. Operations going on
on those issues. In that area, as I told you, Trans Nzoia, even here, some of those complaints are here about small theft and mugging, and we are going to do something to make sure that that is addressed. And if there is any weakness in terms of operational command, we will redeploy. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango kuom kawo thuolo e dier otieno mar mondo mi losnwa report machal kamano. Wan gi geno ni kweth mag arita biro timo gimoro mondo mi chuny boma ma Nairobi obed kod arita makare, nikech gigi timore kinde mag odiechieng' to kod e kinde mag otieno, kendo dhano wito mwandugi kendo yudo hinyruok mopogore opogore. Geno marwa ni ibiro chopo e giko. Ka wadhi nyime, jood bura seyo migawo mar thieth e fuok maneno e kuma manyien mar thieth mar SHA. Gisingo mar chung' motegno kod ute thieth mag ute lemo ka giloso kinde limbe ka thieth mar St Mary's Hospital mantiere Mumias. Jood bura mabedo e komiti mar od mar thieth od bura mamalo wacho ni thoth jo Kenya yudo pek e kinde mag temo yudo chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA kar bedo ni gisendikore e bwo okumba ma kamano. Jood bura koro dwaro mondo migawo mar thieth orie lai mar okumba mar thieth no ka gikwedo wach mar loro kuonde thieth aoyaye kalure ni gikone jopiny mamanyo thieth mabiro yudo pek kolor ute mag thieth makamago. Digital system running the whole country is a huge thing. And therefore, when it was brought in, and it is expensive, we all know how much expense it was. And it was felt that it will actually make work so efficiently that we'll not even need branches. That we will register people, we will authorize people. But you've realized we have even tried to go biometrics at times, it has not worked. Whatever corrections are being made, we must ensure that people get services, not only in government services, in facilities, but also in private facilities and faith-based facilities. They were in a hurry to close down offices that were once occupied by NHIF. And so you find that many facilities are stranded. They don't know whom to talk to. And that's even why we are here. The issue of delays, that leaves a facility like this closing, and now patients are everywhere. Others have even died in the process. That is not what we are envisaging in healthcare system. Aput mabiro tayo chenro mar chulo jogo mane yudo hinyruok kod familia ma wedigi ne wito ngimagi e ng'anyo koro chamo muma mar chako tich ayanga. Apudno no chuog kod jatend piny Kenya William Ruto kendo telie kod Profesa Makau Mutua kod jatend riwruogo kinde Faith Odhiambo duto mosingo maneno ni chenro no okete lai kendo tim eyo maradier. Jumachiel tok chuoga put mabiro tayo chenro machulo jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Apudno kawuono nochamo muma e kar bagoromo ma KICC. Gino mamiyo gi thuolo mar chako tich ayanga. Profesa Makau Mutua mabende jakom mar Apudno nowacho ni gibiro timo makare maneno ni gichwalo paro manyalo tayo ng'anyo kaka winjore mani nitie dwaro mar ng'anyo e yor kwe maonge jal mawito ngimane. I want to say and make this very clear. Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. The purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. Korka kore, jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo mane omile mo mar jalup jakom Apudno no wacho ni ong'eyo ni weche osewachore wi yiero mare. Kata kamano, osingo ni ting' mare e neno ni tim mar kelo hinyruok kod tho mar oganda e kinde ng'anyo orumo. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. No medo ni chenro no ibiro time yor adier. Paro mano sir kod Makau Mutua mano wacho ni okang' ma jatend piny William Ruto chuoga Apudno en yor siro tij riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Do whatever it takes to reinvent Kenya's victim reparations framework into a model that prioritizes the needs, rights and interests of victims. Such a process does not belong to the members of this panel.
It belongs to the victims and the common mwananchi. Jatatije mar bad migao madoho Winfrida Mokaya manotayo chenro no machamo muma owacho ni chuogo apudno en ranyisi mar keto e tim gigo manie pend chik. This assignment is central to the foundational tenets of our Bill of Rights. And today, by swearing in this distinguished panel, we are demonstrating in practice that the Constitution is alive, that this Constitution has breath and is responsive to the needs of the people of Kenya. Kata kamano, Mokaya olero ni kata obedo ni jogo mano yudo hinyruok kod familia mano wito wedegi e ng'anyo ibiro chul. Nyaka ng'eyo bedi ni chudo makamano ok nyal dino fuok mathono weyo gi God. My hope is that through your work, we shall carefully exhume the painful skeletons of violent protests, confront them honestly, and finally bury their ashes, assuring the nation that such episodes belong firmly to the past. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jambetre Moal mar boma mar Gome piny Kongo, Laktar Judy Nkumiri Onyongo. Chung jokanyo ma komiti od bura mochung' ne weche ma ochikre kod weche mag chik mar nyiso chia mare Mateo Mbetre mar Goma kara dok ni en japuonj ma JSS. Nkumiri mane kod lony ma digri weche mag puonjo nyiso od bura ni oteku mar japuonj e kelo thek kendo wacho ni otelo ne ji kod chiwo wach e yo moriere ma bende dhi konye e tayo tije kaka jambetre ponono ni od bura opuodhe. Jawa marwa Chris Owino luwo chenro no od bura kendo losno report machal kama. Judin Kiarian Kumere, japuonj mar JSS, e skund sekondar madundu ma Adhiru Gaitu e kaunti ma Meru, nyalo keto sigana poni od bura puodho gwelo mare ka jambetre mar boma ma Goma e piny DR Congo. Kata odoko ni onge gi lony weche mag mbetre kod pinje ma oko, Kumere otoyo jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne weche mag pinje ma oko bang' lero gi chia ni odhi tiyo kod lony mare e weche mag somo e telo ni mbetre mar Goma ma osebedo gi lweny kuom thuolo malach. Every profession, every skill is through a teacher. So through teaching, I have the skills that I can incorporate to diplomatic. This means there is communication skills. A teacher is a clear communicator who can be able to convince, teach, train, and handle things with simplicity. Kalore kode, japuonj en jatelo, jathek e kinde lweny kaachiel kod jachiw wach maliw, omiyo odhi tiyo kod lony makamago e kelo kwe e boma ma Goma. In teaching profession also, there is problem-solving skill, because when you go to class, you meet various problems, needs with different learners, and as a teacher, you need to cater for that. You need to solve problems that you are meeting. So having this also skill of problem solving, it can help me to handle the diplomatic issues and challenges that are in Congo. Gwelo mare kata kamano nyalo muomore ohinga maduong' bang' piny DR Congo kwedo kang' mar piny Kenya chuogo mbetre matin e boma ma Goma ka giwacho ne ok okawo pachgi. Nkumere oyango jatend migawo mar weche ma oko ma pacho kae Musalia Mudavadi dhi nyime kod twak kod piny mar DR Congo mar tieko ywarruok makamano. Kaluwore gi chike mag mbetre e piny mangima mong'ere ka Vienna Convention, piny moro ok nyal chuogo mbetre margi e piny machielo ka pinyno otamore. We talk about their priorities, their concern, so that they can understand that Kenyans are in support of their agendas and their sovereignty, because somehow they thought that we are not in support of the problems that they are encountering. And our posting there, my posting there is not malicious, it is constructive, and it is for the benefit of the two countries. Ne osingo matiyo kanyakla kod tend DR Congo mar bero osiepe kin Nairobi kod Goma. Nkumere man gi lony mar digri e weche mag puonj kaachiel kod diploma kowuok e kar tiegruok mar jopuonj ma Bondo TTC omoro wang' jokanyo mag komitino e wi ng'eyo mare mar historia mar piny DR Congo kata odoko ni en mana japuonj mar JSS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Ne onyong'o chuny jokanyo mag komiti mar od bura mochung' ne weche maoko kod chia mare ma kako nyalo tero ne mbete ma piny Kenya mantie Goma kar doko ne japuonj ma JSS. Ka odhi nyime jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya sani dhi nyime kod kedo gi midhieche mosebedo koko sekta ma pur pacho ka ahinya kaluwore gi wach mar oro kod oula matimore nikech lokruok machal ma kor lwasi. Ruto mane loso bang'e ayanga nyisruok ma pur, pith kod ohala Mombasa okoni sani piny Kenya osegao okang' chenro mopogore opogore mag siro jopur ma pacho ka mar bero yuto magi kendo duoko chien omenda ma kore lach mosebedi kitiyogo kelo mwandu kuok e pinje maoko. Jatelo ne kata kamano okoni oko bichiko ite ne josiasa mosebedo ka seyo telo mare koramo ni lek mare en chopo singo manochiwo mar bero ngima oganda jo Kenya duto maonge akweda. Ruto ne oten gi jatend migawo ma tuke Salim Mvurya. Kukuza mazao ya kuuza katika masoko ya nje kutoka ndani kutoka tani 48,000 hadi tani 60,000, hivyo kurejesha zao la kahawa katika mahali pake sawa kama mojawapo ya mazao ya Kenya ya kujifunia kuuza katika masoko ya kigeni. Wakati huo huo, tunachukua hatua za kupunguza kutegemea uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka nje kwa kukuza na kutayarisha mafuta yetu wenyewe. This year's theme, Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth, reflects our collective resolve to champion resilience, innovation, and sustainability in agriculture and commerce. 2025 Mombasa edition has attracted over 200 trade exhibitors, both local and international, with a large increase in the livestock, farm and dairy sections, among others. Wadhi report malite gwenge mag Nyamira en ni chenro mar golo e bur japuonjre moro ma jahigni 20 mong'ere kaka Faith Kemunto notimore kaunti ma Nyamira e kinde ma obila pod rino ne achich maduong' e wach manek mare. Achich no mong'ere kaka Gideon Makori ne en jahera nyakono kendo wachore ni ne onege ma ochwe oiko ringre. Lidia Okeyo miolero. E gweng' ma Maosi, kaunti ma Nyamira, jabero mar sirikal Richard Njoroge notelo ne kweth mare golo bur ringre Faith Kemunto mane onege yo magalagala gi jaherane mane ochwe moiko ringre. Familia mar Faith koro ywago ratiro ne nyargi ka girito duoko mar bero maidhi timne. Ingawaje kwa sasa hatuwezi kutibidhisha kwamba yeye ni Faith, wametuarifisha kwamba ama wametuarifu kwamba lazima uchunguzi wa DNA ufanywe na kisha wafanye kitu inaitwa postmortem ambayo sisi tunangoja ifanywe. Lakini ukweli ni kwamba kupitia kwa ule ujumbe sisi tunaamini kwamba ni Faith wetu ambaye tumekuwa tukimtafuta. Wachore ni Faith mana enja japuonjre mar mbalariany ne onegi gi jaherane mane ochwe oro ote na anyuonde ewi nek mare bang' iko ringre. Kwa hivyo sasa ni kama tumepata relief kidogo kwa sababu huyu mtoto sasa mwili umechukuliwa. Sasa tutangojea lile litafuata baadaye tujue kama ni yeye ama ni mwingine. Ruoth magweng' no yango ne achijno mong'ere kaka Gideon Makori majagni 22 sendhigi obila kendo geng'ne tesendo bila. Tunaimisa familia kwamba waweze kuwa wavumilivu ili serikali ikiendelea kufanya uchunguzi zaidi kuweza kuchua kana kwamba huyu kijana halikuwa peke yake ama halikuwa na genge ambalo genge lingine. Ringre nyano setere kar kano ringre mar joma otho ma Nyamira kama igen timie bero mare Tich Abich. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi tok report ma Lidia Okeyo ka oyweyo. Kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma ikone chenro marang'ich welo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo maogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom ceiling 100 ka steel trusses iuso ceiling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuano tolsa ni kokalo e namba 0722 63 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nitiere pien ma onyongi to weyier kuome. En nengone ni malo. Kendo nitie pien miluongo ni the oil pull up. Ubende nengone ni malo. Pod wantiere gwenge mag Nyamira, jumbe ariyo tok ji ang'wen mowuok e anyuola achiel wang' e odgi e gweng' ma Nyama Koroto e kaunti ma Nyamira. Nyithi kiye manoweyo osebedo ka kadho e achiedh nadi mathoth. Jodak ma gweng'no koro dwaro mondo apisa mag arita ores nyithindogo kendo migi ratiro margi kaluwore ni gidong' kod chuny malit. Simfros Okinda miyo ler. E kar saa 5 wachopo e dala mar mosenindo Rodrick Makini. Japuonj manowang' kod anyuola mare e yodgi jumbe ariyo mokalo. Magi gin nyithi kiye makoro dong' tok masira makamano timre dalane. Seche duto magigoyo wang'gi e dalagi, rapar mar nek makoch mar janyuolgi biro negi. Gima lit en ni motelo ne masirano, mosenindo Makini nogo lipot ne ruoth magweng'no kendo okara dichiel nyadiriyo e wi ni ng'ato ne dwaro negi. Makmana lipot makamano ne ok omi pe. Nyithindo gi notony mana matin nono ka ok ginyal kata mana dwaro rango ot manowang'ie janyuolgi. Kitu nilikuwa naweza ongea was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, because nimechukua wiki mbili bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia. Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kufaa kwa mwili hakuna, hata nyumba hakuna. Nyaka ne masirano timre, anyuola ni kod jodak ma Nyaka Maroto koro dhogi omoko ka gin kod penjo mathoth, kendo gidwa ni jal manotimo tim makoch ni omaki.
The kids they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Even when they were coming on the road coming this way, in fact they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in. The little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hide under the bed. Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6. Ekinde magithi nyime kod chano chenro mag iko jodako chugo chenro makende mar paro nyithi kiye makoro donge dalane. Simfruz Okinda, Ramogi TV. Kaunti ma Kisumu ni ndamo manyime mar ikruok ne bagoromo magalamoro makelo bombe madongo e Afrika mano Afri Smart Cities Conference mabiro timore juma manyien. Roma kama igeno ni biro riwo jotelo madongo, jolony kod joket mwandu gi paro maduong' mar gorlai makare mag lokruok gi dongruok mar bombe mag Afrika. Kanolose wachno jokanyo kamati manyasi no motisi ni Aska Dr. Kama Arogo pako mokalo ondamo kwacho ni odhi keto Kisumu e ngadho mamalo e pinje Afrika ahinya to kirango weche mag somo, thieth, wuoth, ohala, limbe kod lupo. Gavana Anyang' Nyong'o korakore bende yango ni ikruok oseket nyime. Gik ma gidwa keto kamoro dwa biro neno jo business gi jomoko nono ni Kisumu kae chal nadi. Koro bura ni dwa kelo ji moa kuonde mopogre opogre, ok gin joma ng'eny to gin joma nigi nyalo mar kelo kembe gi buche gi dongruok mopogre opogre. Sekta mar taka ben sekta manigi pesa because ka taka en pesa, ka report wacho ni sekta mar taka en gi $54 billion. One in the front line mar kelo technology ka AI gi data gi systems mabro tango ne sirikal niya mae pesa mawuok e taka to mae tije ma taka kelo to mae kaka inya keto pesa e taka. The idea of smart cities is that we think ahead of these problems and not live until they come to our doorstep. Then we begin a reactive. Can we do it before I finish being governor in 2027? So that I'm proud that during my time this happened. Let's come out with this press conference today, or this press release today, with proposals and ideas and programs. Angado gode gi aore gi nam modhi kaunti ma Migori ma okuom joked ne aluore kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti ma Migori onyuand ji duto e chenro ma kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Kinde matend kaunti no dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore kedo kod lokruok no. Famo marwa ma Migori Jojuma Mioler. Lokruok mar kor lwasi hinyo pinje yore mopogore opogore e kaka kaunti e piny Kenya bende ohinyo yore mopogore opogore. Moko kuom counties osebedo kod oro mapek, kamoko bende osebedo kod pi ole mapong' kod midhiero mamoko. Mae nyiso ni kaunti ka kaunti e piny Kenya nyaka ti kod okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osehinyo kaunti ma Migori e yore mopogore opogore ma oting'o oro kaachiel kod pi ole mapong' e gwenge mopogore opogore ma oting'o nyatike. Kaunti ma Migori oketo maino e wechego mag siro pur mag kothe manyalo timo maber kata kinde ma oro nitie kaka bel, kunyo pige kaachiel kod kedo kod midhiechego ma apoya e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kendo wase focus e weche mag pi across wards 40 mag Migori County. Jopiny nowacho ni pi, water scarcity en gima gichando ahinya. Yeah, county government nigi disaster risk management team mabende strong e yore mag konyo flood e gwenge machalo kaka Nyatike and the rest. But mano okoromo. Owinjo bed ni gimedi nikech king'iyo kaka disasters gibedo
gin gik mabiro kendo gibiro samoko ji nok par. Jalup Director Migao no mar Aluore County ma Migori Mercy Achapa wacho ne gisekunyo kisimbni 30, gisechiwo kothe mag bel kaachiel kod jiwo pith mar kich kod mamoko ka gitiyo kod omendano ma ong'ere kaka Financing Locally Climate Action Program kata FLOCA. Ne itimo boreholes 30 solar power. Be ne wamiyo ji kothe mag manyalo resist kaka bel. Ne wakonyo joma tiye nam. Kada bende moko kuom jokedo ne Aluore County ma Migori siro kenge ma osego kod 10 County ma Migori e kedo kod lokruok mar kor lwasi giwacho ni pok onywand pach oganda malong'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Problem en ni biro kaka kao pa japiny e gimwendi japiny winjo beno timne. Mane kan problem nitie. Maka gino nyalo bedo ni mondo mi otege maber to wanyalo nwang'o ka pes mabiro mar konyo lokruok machama kor lwasi biro tiyo maber. Lipode yango ni joma mine kaachiel kod kata jogo modak kod ng'ol ithoro weyo oko e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi to gintiere kod ting' maduong' e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Mine kod nyithindo ema lokruok mar kor lwasi hinyo ahinya e yore mopogore opogore. Mon sana gi nyithindo gin joma samoro gokinyi gichiewo gokinyi mondo gidhi gimany kaka pi nyalo yudore mier. Nyithindo be yudo ka samoro gidhi skul modeko ndalo ma oro ng'eny, gidhi skul modeko ka gidhi manyo pi komonde ka mondo giduogi. Jalup Director ni Migao mar Aluore County ma Migori Mercy Achapa wach ni gisebiro kod yore mopogore opogore mar nywando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine nyocha wataked kod gi initiatives machal gi pidho kich. Ndo nyocha wa make sure ni sama itimo decision making ni idwa tim ang'o e ward ka ward to gine committee. Nok mar omenda kod onge mar puonj malong'o ne oganda e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi osthiro ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mogi wakao yuyo tok lipota mar kaunti wa Migori ka waduogo wadogi weche mag tuke kikidhi mabor. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thum en juogi kendo en pok. Nana ke band mane koro awer ge dhoga to jomago ng'engo goyo, jomago yieke goyo, jomago bul. E gwenge ma Magunga mantiere Gwasi e Suba, wamanyo ni jao ohangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama oluwo bang' Grace en Odos. Dos an madhi amo dalagi. Weche iweyo Jijo Gweng'. Koro mandini Eliso kwane simbi okodonje. Tuesday Eliso ne odhi kanye. Jako nong'e ni en gi wanga. Koro penyo mana wanga to wanga ng'omire mane atong'ona mana piano gi drums ade gi kiango. Jako no dhong'e ne Eliso gi temo me Eliso gari meriembego. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya.
timba adhula ma Police FC otimorako kagi korene tugo kod timba adhula ma Singida FC mawuok e piny Tanzania. Police biro manyo loch margi mar ariyo tukego tok leo tim mar Garde Cortes 4-0. Tugo Charles omacho ni gin geno mabiro timo makare kendo medo loch ewi mokwongo mane giyudo seche ma kocha margi Ndaragije Etienne wacho ni nigi yie kuom jotuke ni gibiro medo rakore kendo duoko makare. Itakuwa ni sio kama kule tulikuwa, kwa hiyo kila kitu kimebadilika. Lazima tutafute mbinu na njia gani ya kuweza kutuwezesha kupata alama 3. Dul machuni adhule pacho ka FKF pinyo wache county wa Machakos kachiel kod jokanye county no chako chendo madiero kendo tego talanta e county wa Machakos. Dul no ne bago romo kendo chako campaign mabiro bedo yo ne weche maga adhula. Chendo makama monyono jokudh firimbi kocha kod jokanye mamoko keto yango talanta kor gwengo chakore wards nyaka kidieny ma counties kaka yo machugo tim mabiro rakore league ma pacho ka kendo chiwo thuolo ne jogo manigi were mar adhula dongore gwenge mag Machakos. Romo no ne ango biro bago tuke mopogore county no kamotingo Governors Cup mabiro tiego jotugo. We have met the captains, the team managers, the referees and the coaches and the entire federation of FKF because we work very closely with them. The essence of the whole meeting is a caucus meeting because we wanted to get the views of our stakeholders on the ground, what is happening, how they are getting the issues raised by our fans, so that we raise our talent, our football to a higher level. Tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira. Vijana wapate talanta yao inuke kupitia coaching na pia tukue na coaches wenye wanaweza inua kiwango ya mpira Machakos. Tumezungumzia mambo mingi, tumekuwa na solutions mingi kwa vile tunaweza fanya, na pia tumeongelelea mambo ya kuwa na timu ya Machakos. Telemara dek mangwe kinda ma Chep Saita cross country yawa yango odichima kawuono e pap ma Chep Kalem Tarbo county ma Uasin Gishu. Chino makama yawa yanga kod jachung ne ngwego Faruk Kibet ko yango ikrok ne ngwego mbiro bagi tarik 6 dwe mar 10 kod 2 higani. Ngwego higani biro yoyo jongwech mok tin 10,000 mawuok e pinje mok tin 20 mabiro ringe kidienje 10 kod 2. And if you continue in the same tempo, if you continue giving the support that is necessary, I think in 10 years this event will be something else. We want a combination of education and running. We need people to train. The competition of this year is going to be tough race, and we believe that our athletes, young people, we want competition. This round time, we'll ask our old people, like Kipkoech here, to stay away from the race, so that we see these young people competing. Kamano nyakoro mogi kombero kode chakro nyaka gike chendo mara ng'ich welo magambiro gi thuolo mami gi lak seche gi parne koromo sa 3 martino chendo mano imore wantiere kod lipoto kod sigana mar gin kanyo miyo kik bai warom pocho po sa 3 nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips.